omako ji mang'eny ahinya korka wer ka kelo malo osebedo kopunjo ji mang'eny ahinya wendege osebedo kaachiel kod wir omiyo kiny ma kawuono kaka piny Luo Nyanza TV mar Chuny Onagi wan kaachiel kod kuyo malich ahinya momako piny Luo Nyanza. Okinyi ma kawuono atemo nyisi ni kinda kaachiel tich Nyasaye wasebedo ka wan achiel yo tich Nyasaye kendo anyalo paro higa 2020 noluongo chenro ma jotich achiel kachiel e piny mar Migori e kanisa kamano apako Nyasaye kanyakla achiel noneno ng'wono mar Nyasaye kaachiel kod mich man Nyasaye omiye omiyo wawito siepwa wawito general wawito tich Nyasaye wawito jalo mogwedhi wawito bugo maluong' ahinya walamo Nyasaye mondo kwe chuny jodala kaachiel gi jaode mondo Pastor Robert omiyo ne ng'wono mar Nyasaye kinde te mokale mateka omiyo kiny ma kawuono an kaachiel gi tich Nyasaye mabende pastor mowuok e piny mar Nairobi kamoro ni Mololongo wabiro go kode mbaka matin wasewito tich Nyasaye wadwa wasewito pastor wadwa e piny Luo Nyanza wan gi bur machalo nade kok kamano tabiro kele achiel kachiel mondo koro wawuo kode tich Nyasaye. Yes, opake seruo. Amen. Mokwongo agoero kamano thuolo mikawo mondo chopie studio kiny ma kawuono mondo walieke weche mathin makoro mako piny Luo Nyanza ma gi kuyo momtamo kod nono. Erokamano ahinya jakadongo kuom ng'wono mikawo kiny ma kawuono mondo wagoye mbaka e Chuny Onagi kae. Koro kapok wachako to mina jopiny nyingi ng'ama nade nyingi ng'a kaachiel gi kanisa mabende tich Nyasaye thuolo mari. Mokwongo ne jopiny iluonga Pastor Victor Odhiambo Ngesa ajasakwa wendo South Nyanza kamoro ni Dede atiyo tich Nyasaye piny mar Nairobi Under African Revival Center of East Africa St. Peter's Mlolongo Church kendo kanye ma yudora. Koro jatich Nyasaye ang'eyo ni yamo loko chieng'o loko piny olokore wawito jalweny wawito general wawito pastor wawito japako wawito jadendo wawito ng'ama lich ahinya. Yes. Ere kaka wach ni nyalo kawe ne pastors kaka koro in mowito achiel kuomwa? Gima nyalo wacho mokwongo ne jopiny mar Kenya kata ne Nyanza region mokwongo ne atimo mos ahinya kendo atimo mos mang'eny kuma achiel kuma wasewito kaka wajoyalo wan pastors watimo mos mang'eny kendo wan e kuyo makende nikech wawito achiel kuma lit kabisa. Gima nyalo nyiso ji ni waore uru e laksani nikech aneno ka jalweny to nindo to jalweny samo nindo ni to nitiere kuyo malach ahinya nikech Florence en ng'at mane yalo Nyasaye yalo wach Nyasaye ong'ama japako malich kabisa kendo kuma ne entiere kochung' e chokruok to chokruogno ji ok nyal ninde. Anyalo paro kwadonje kanisa ne kwatiyo ni Nyasaye malich kolimowa en ng'at maber kabisa en miyo mane ji ong'e Kenya mzima kendo aparo ni ok en lal ne joluo kende to en lal ne Kenya duto nikech wend mar Florence Robert ni winjo kada nyaka gi jokabila mamoko jakadongo. Kendo watimo mos makende familia Nyasaye ma jang'wono ma jaochunji mondo wachunyu familia e thuolo mwantiere sanene mondo gik duto bi ochop kare kaka Nyasaye opango. To ere gima koro jopako kineno mos gima jopako koro nyalo luwo ginyalo iga kata ginyalo kawo kuom jatich Nyasaye moseno kiti gik maber ne ber kuome kabisa ma jower masani ma koro dong' onego kawo mfano kuom jatich Nyasaye. Gima nyalo nyiso jower masani ni adieri ng'ato inyalo yudo ni inyalo neno ber mare sama osewuok moa e kindu. Florence Robert ne ok ojanyiego kendo ne ok en ng'ama ohero mare kende. Koro nyalo nyiso jodendo kata jopako masani en ok oyiero kuma odonje. Imbe ma intie sani kende kane history mari sami itiyo ne Nyasaye en Nyasaye achiel mwalamo sami pako Nyasaye nitie teko miyudo kuom Nyasaye through pako. Pak Nyasaye moking'iyo gima timre koni kaka notimo kendo mar ji duto te mondo waduto wacham gikeni mosiko manyaka chieng'. Gima nyalo boro from Florence en ni en dhako ma jakinda kendo en jatich Nyasaye manojitolea matiyo tich Nyasaye gi tekone duto kendo nohero gini ng'ato ka ng'ato. Amen. Mano wach malew ahinya. Jatich Nyasaye ne donjo kamoro amora ma ok ong'eni maka maduong' maka matin to jatich Nyasaye ne molo kamoro amora. Min jawer mawinjo kiny ma kawuono magombo ne mondo Nyasaye oket kamoro. Kik ibed kaachiel kod yiero ni kanisa moluongo chal nade oduong' koso tin. To era mar Nyasaye ma mondo rom mondo land Nyasaye ne ji te. Ndiko wacho niya dhiuru mondo land wachna e pinje duto jogo moyie biro neno hunde madongo ma Jehova biro timo. Kiny ma kawuono kama intie wan gi lal malich ahinya mar jatich Nyasaye pastor kendo jadendo Florence
Prince Robert ma Nyasaye osekawo ngimane kendo dhi mondo ywe piny polo onwang' pokne. Ndiko wacho ni osimbo oiknwa e dala maduong' ka Jehova. Mano mi wan kaachiel kod kuyo malich ahinya ma Nyasaye mwakwayo mondo olie chunywa, kik mirima waywagi mirima ka jogo morwenyo, lakini ndiko wacho ni jogo motho kuom Kristo biro chier kaachiel kod Kristo. Jogo motho ka onge Kristo gibiro chier kaachiel kod wichkuot kod achayo.